geno mara Nyakwaramogi ni riyo makare, wan bende wan gikruok makare mar kelo ni weche manyien mag migago odiechieng' eri ma kawuono, ma en odiechieng' mar adek mar higa 2025. Mokwongo, thuond weche. Ji 9 owito ngimagi e masira mar apaya motimore Soi. Jatend piny William Ruto oyore nyasi mar ik mar min spika mar od bura mamalo Moses Wetangula e kaunti ma Bungoma. Magena imetengwa. Hapo mahali Motonto imetengwa. Kila mahali imetengwa. Mogonga tulikosea nani? Hata reses musikate. Hata usuru musikate. Johala e chiro ma Mogonga e Kisii oramo ni ok gibi chulo usuru ka ok olos negi chirono. Machiegni Nyakwaramogi Ajwang'. Ji 10 owito ngimagi e masira mojuko lori moro kod nyamburko mating'o jowuoth e gwenge ma Soi mantiere Uasin Gishu e apaya mawuok Eldoret kochomo Kitale. Ji 10 nowito ngimagi kanyo. Ji 9 nowito ngimagi kanyo kachiel to notho kitero yudo thieth. Joneno wacho ni lorino nobayo yo modonjo kuom nyamburko mating'o jowuoth ka derep lorino iseyo ewi masirano ero kawachore ni nindo notere koriembo. Kwa bahati mbaya katika ajali hii ya leo tumepoteza watu 10, wakiwemo wanawake 5 na wanaume 5. Ripoti ile niko nayo ni kwamba hii lori imeacha upande wake ikakuja upande wa mahali matatu ilikuwa inaendeshwa, na kwa ghafla na kwa hiyo bahati matatu ikagonga ubavu wa hii lori vile unaiona pale kando, na watu wakapoteza maisha namna hiyo. Wito wangu ni kwamba tuwe waangalifu barabarani, tuendeshe gari kwa uzuri. Kama unajisikia umechoka, weka gari kando upumzike. Kama gari yako pia unaona labda iko na shida fulani, ipeleke irekebishwe kabla ujengea barabarani. Maisha yetu ni bora sana. Obila timo nonro mar nek moro magalagala mar jabodaboda moro e gwenge ma Sotik e kaunti ma Bomet. Wachore ni jalo nochuo kod gimoro ma bende chalo gima bith kendo nolwar apaya ma Bomet kochomo Kaplong ka jalup ruoth Makuro mane otemo chopo mar gayo lwenyno ero bende noyudo hinyruok kendo notere osiptal ma Kaplong ka chich mar njoreno ero bende ogeng'ne tesend obila ma Sotik kirito chwale e doho chieng' wuok tich. Ndugu yangu hakuwa na shida yoyote, ni tu saa ile alikuwa anatoka kwa kazi akiwa anaendesha pikipiki. Iko familia moja mwenye alikuwa anafurugana. Sasa chief alikuwa analeta huyo mtu mwenye alikuwa ameanza kufuruga familia, akaleta mpaka njiani, akapata huyu mtu wetu ni mwenye anaendesha pikipiki. Sasa alipokuja chief akamwambia simama turudi tuchukue huyu kwa police station. Akasimama na akaenda na yeye mpaka njiani. Huyo mtu akapatilika, akatoa kitu yenye alikuwa object na akatunga shingo yake. Sijui nini iliendelea. Nisikia tu nikiwa Kaplong kuna mtu amedungwa, kumbe ilikuwa bwanangu. Sasa hata sijui niseme nini. Naomba tu Mungu anisaidie na watoto wangu. Yangu ni kuomba hawa maofficers wetu na pamoja na chiefs na assistant chiefs ya kwamba wakati wanafanya arrest ya hawa mashukiwa wawe wanajaribu kukagua wao ile kitu tunasema quick search ili waweze kuzuia visa aina hizo, sababu wao wahalifu wanabeba vifaa ambazo zinaweza kuleta madhara kwa officers wetu wakiwa kazini. Jonyuol kaunti ma Kwale okwa mondo mi apisas magari tathuolo mondo rakre gi kweth mag rowere matindo manyayo timbe mag maundu kendo monjo jodak makono.
Gavana ma Kwale Fatma Achani kaloso e boma ma Diani owacho ni tim ma jonyuol ni godo mar pando jonjorego e seche mimanyogi osemiyo tieko njore gwengego bedo matek. Gavana no wacho ni kaunti ma Kwale ogeno kuom sekta mar limbe kendo weche mag njore hinyo uchumi mar kaunti no. It's so unfortunate, mwenyewe nimeamka asubuhi nenda tafuta riziki yangu nipige mapanga. Wazazi, tuzungumzeni na watoto wetu. Wazazi, vile vipanga, wale wenye vipanga hawatoki juu, ni watoto wetu. Kama sisi tunataka hii nchi iwe na amani, ni sisi tuzungumze na watoto wetu. Na wakati sheria inachukua mkondo, tuacheni sheria ichukue mkondo. Wakati mwingine sisi ndio tunaharibu, wacha aende apatiwe adhabu, sheria ichukue mkondo wake, alafu tuwe na amani. Johala e chiro ma Mogonga e gwenge ma Bomachoge Borabu e kaunti ma Kisii omako chung'nio gi bichulo osuru kaluwore gi chal kod lwasi marach ma chiro no. Ka giloso e kinde romo margi manyo ywayo kamoro achiel johala madirom 200 gichwalo ywak margi ne ten kaunti ma Kisii ma giwacho ni ok osebedo ka winjogi kendo timo lokruok e chiro no. Gilero ni luoro margi ni alwora ma kamano nyalo miyo johala gamo tuoche mopogore opogore kendo koro gidwaro moro sirkal kaunti ma Kisii mondo oket okenge mag neno ni johala uso e alwora mowinjore. Ogembo imechengwa. The surrounding markets Mogonga. Magena imechengwa. Hapo mahali Motonto imechengwa. Nyache kila mahali imechengwa. Mogonga tulikosea nani? Hata reses musikate. Hata usuru musikate. Hakuna mataa. Hii soko ndio ya pili wa kuokota usuru. Lakini ukiangalia ndio soko ya mwisho wa kuchengwa. Na hii soko ni Mogonga. Tujui kama Mogonga siko ngapi. Mambo ya invoice wanakata chuma leses munakata na uchafu na soka hakuna Mogonga. Hiyo tumekataa tunasema ya kwamba mkuja Mogonga soko lianze kwa sababu tunaelekea uchaguzi wa 2027 hivi kama hatujatengewa soko Mogonga ikae hivyo. Jopuonjre mohayo 400 mawuok e anyuola mayutogi ni piny e kaunti ma Homa Bay oyudo kony mar omenda kowuok e chenro motisi ni Fins to Swim e dhiro nyime weche mag somo e kaunti no. Koloso e kinde sidho ayanga chenro ni, Gavana Gladys Wanga wacho ni nitiere paro mar bero somo ahinya to mag nyithindo manyiri e kindegi ma midhiero mag mako yemo hiu pod en chandruok maduong' e kaunti no. Chenro ni nochaki kod Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga e tego sekta mar somo e kaunti no. We made a deliberate decision as a county government of Homa Bay that we will not let our bright and needy students stay out. We will bring them on board, we will support them through an open and accountable process. And the selection of these students is done through the village clusters in the villages and making sure that the neediest of students are the ones who come and get this opportunity to get the Fins to Swim scholarship. Mbetre ma Morocco e pacho ka ochiwo sir mar omenda maromo siling milion 12 mag goje kweche mag somo to moloyo ne rowere ma yedhe ma meroji oserocho ngimagi. E kaunti ma Kilifi, e limbe Skun Town Secondary School mochwal e chenro ma kamano, jambetre ma Morocco e pacho ka Abdurazak Lasel owacho ni gibiro medo siro chenro mag somo mar neno ni rowere mathoth oyudo sir e yore mag somo go. Jakom mar obura mar skunero Farida Sheikh owacho ni nyaka sani maromo jopuonjre 50 mang'aw oseyudo sir makamano. We have a lot of issues with the boy child, especially in Malindi, a lot of poverty issues, drug issues, tourism, which has impacted negatively on the boy child. So we had to create a place, a safe haven
for these boys, and in future we'll also bring in the girls. We're offering thousands of scholarships to the African students to study in Morocco. We are also assisting in countries scholars students in their own countries. So this is one of the policies that is followed by the Kingdom of Morocco. Jawinjo kendo janeno mara Mogi TV yena monda kaw yoyo mokongo e cheno mar migago kik idhi mabor aduogo bang' thuolo machuok. Anza mwaka na View Travel. Join our exclusive Cape Town trip from 13th to 17th January 2025. Discover Table Mountain with a breathtaking cable car ride. Explore Bo Cap, Chapman's Peak and Seal Island. Experience the Marine Big Five in Hermanus, Hike Lion's Head and enjoy tandem paragliding over the city. Enjoy this and more in 5 days starting from $1,580 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Happy New Year from Shabiki.com. Wishing you a prosperous 2025. Play responsibly. How do you expect me to live without Tasha? It looks with all due. Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked, only on Viusasa. Back to school just got better with Citizen Duka and Quickmart. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500 gram Blue Band at only 180 shillings. Grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10-pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 280 shillings. Now here's the best part. Create your own back to school hamper. Dial *487*5#, choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts this back to school season. Citizen Duka, the home of discount. Ma en jaoda, nyinge en John Dennis. An kode ne wayudo masira makoch mar apaya. Gima nyalo paro winjo ewi masira no en break mapoya gi luar mar matoka. Jaoda ne nie piny mar matoka ka lwete konchiel oliero e kom achiel ka pache olal. Natemo luonge ka atuome ma pache oduogo. Kaneno chieo nokona ni okonyal winjo tiendene. Laktar nobiro, laktar okanga, ni Dennis oyudo ng'ol, kuom mano okochako wuoth kendo. Wachno noturo chunya, kendo osebedo jaoda kuom higni 12. Pacha ool kendo okawinj ka an kare. Amanyo kony kuom jolony e weche mag paro. Bedo jarit jatuo ok en tich mayot. Duok ng'we nyamburko piny. Ng'we airi titi neko.
Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Nikech nonyuolno nyathi, adier, ibiro miyo wawuoyi, kendo loch nobede lwete. Noluong nyinge ni Jabura Mahono, Nyasaye Maratego, Wuoro manyaka chieng', kendo Ruodh Kwe. Lochne nobed maduong' kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Nobed e kom Daudi kendo norit pinye gi adiera kod tim makare mondo ogurre obed motegno. Chakri kawuono nyaka chieng', Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto oseketo chunye mondo tim gigo. Yudo omiwa wowi kaka skiza tune mari D*811*414#. Wakelonu chenro mar Tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ng'inja the Entertainer kod DJ Smollett en miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' ngeso ka ngeso chakre sa 11:30 odhiambo nyaka sa 1 otieno mana e Ramogi TV en mor mochwere. Machiegni kendo kuom thuolo mar higni 20 duond bura mar ODM osebedo konya kendo lak e piny Kenya kendo ni kod jokanyo mathoth. Kata odoko ni ODM ni kod mbi kamano, osebedo kod achiedhnade moko mag welo kod yudo tiko ndalo yiero. Gie sani ogai mar ODM Raila Odinga okichore gi chien kendo picha mare kaka ogai mar ODM bedo tenge katend duond burano gie sani ni e lwet Ngire Peter Anyang' Nyong'o kaka ogai mare e yor kojolo. Penjo en niya, bende ODM biro dhi chalo nade e kinde manyime? Walter Nyambaga miwa sigana bang' twak kod jotend duond burano kod jokanyo. En igni 20 nyaka ne chak duond bura mar Orange Democratic Movement ODM bang' ombulu mar paro 2025 ODM osenyak kendo mbi mare oselandore e Kenya kaluwore kod mise mage motegno to kod kaka itaye. Kata kamano, gisani ogai mar ODM Raila Odinga obedo tenge kendo chwalo kede mar telo ne duond burano mar ODM ne gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o to kod jolupne adek Paul Simbarati, gavana ma Mombasa Abdul Swamad Sherif Nashir to kod seneta ma Vihiga Godfrey Atieno Osotsi. Mpaka kod jokanyo wapenjo chal mar ODM kaka dhi bedo ka picha Raila Odinga onge e tend duond bura mar ODM. Raila Mondo Odinga is still the party leader, and party leader. Gimo timbre en ni odhi wamiye rusa kaka jatelo mondo odhi olar kom mar African Union Addis Ababa. Ing'eyo party en party ma tiyo tich ne kodiochieng'. To ka Raila koro ni oko en West Africa gik makamago nyaka bidi ng'ato manie party marito komno. Komni narito kinde mane odhi Amerika kinde mokadho go. Apparently almost 10 weeks or more. Wantie gi jakom kaka party leader marwa. Interim party leader sama jakom koro nigi shughuli mag wuoth mang'eny. Interim party leader en Professor Peter Anyang' Nyong'o. Wan gi deputy party leaders, wan gi an kaka chairman, wan gi structure te mar chama. Matiende ni onge mar jakom samodhi e AU ok nyal chapo ringo mar ODM.
Pod wago mbaka kode, pod wasik council mare, pod wakawo pache kaka wadhi mbele gi tego chama. Kata kamano, jokanyo mag duond bura mar ODM wacho ni lokruok malach biro bedo kaluwore ni nitiere jok man kod gombo yudo thuolo kendo kopogore kod chiko itgi kendo dok chien mane nyal mana tim kod Raila Odinga. ODM nyaka koro ikre mar kitelo manyien mabiro bedo kod apaka. Gladys Wanga has been there in the trenches. Some of us, we've experienced tear gas with Gladys Wanga. He's not a new kid on the block. Simba Arati is known. Abdul Somad. These are people who have been there. Only that what I want to, help them is that they need to up their game. It is not just enough to say Baba has said, Baba has gone, Baba has come, Baba is at Addis Ababa. It is now to show that when Baba is away, how strong are you going? Every moment in any political life presents an opportunity for new heroes. I'm challenging them that this could be their opportunity for their heroing, to showcase themselves as heroes and sheroes. Wika jokanyo ne kod riyo mar telo, ahinya to rowere mag ODM. Jakom mar ODM Gladys Wanga omako chung' ni bod mar yiero setimo makare e bero lwasi mag yiero kendo biro tieko ywak mag welo mokwako duond bura mar ODM iga ka iga. Ywak gi ng'ur gi lweny gi koko gi tulo ma samoro ni e yiero mar ODM nodok piny nikech noachake gi polling station kende. Koro noduoko ywak chien, to ywak to nyaka bedi e yiero moro amora, nyaka bed ywak emomiyo iketo appeal mechanism. Koro nitie appeal mechanism moketi ma joma nigi ywak tero appeal. Kose tero appeal, ka dipo ni koro board mar yiero cha ng'iyo wach mar appeal no, to ng'iyo ni bentie merit e appeal ma ng'ato kelo. Mae kaka idhi ng'i gini. Polling station ka polling station ne nigi presiding officer. Koro presiding officer cha ema nyaka nego say e result. Koro kong'i ni result ni bene polling station presiding officer okete say. Mane polling station presiding officer okete say no, mane result ma nyaka bed Nairobi. Ini siasa en larruok jitemo yudo kaka gidhi e nyime gi siasa ka gilaro gimoro. Okay. Sama ng'ato laro gimoro, ing'eni moro yudo to moro ok yudi. Ng'ama ok oyudo be nyaka ni tuo maka sama ne waringo cha ni tuo ok miye thuolo mondo aring kaka in. Omiyo mago to biro betie. To ka in jatend chama motegno to mago be yalo kan bwana. Gimi wacho ni to en adier. Ka en adier to wadogi e yiero. To king'iyo ni gimi wacho ni bende en ana porojo mang'eny kara bed mo chiemo nyalo yude bang'e. Mane mi wan gi buche makamane e chama mar ODM makata di yiero to miyo ji thuolo mondo kel ywakgi. Kendo sama iloso gik moko to miyo ji thuolo mondo kel mapendekezo maggi. Direct nomination kopo no time scientific maber motim go opinion polling to it's just a good methodology. Nikech ka adieri makende ni party gite chakre ODM UDA onge capacity to do gimitimo ni credible elections. Nikech yiero chal gi national election. Ka IBC matiyo gi 40 billion onge kaka party nyalo purport ni koro nyalo timo gino gi million apar. To IBC matime mbebe pod wan go gi problem to tiyo gi 40 billion. Koro nyalo no kaka capacity no chama gi onge godo. Koro ko time ina scientific way ma onge ng'ato no dami osiepne kata ng'amo ng'eyo kata jagwengi to bobeda beda maber. To nikech japiny be pod bedo gi thuolo e debe mogik. That has been what has really scratched the party hard. In fact, some of the areas that have shown voter apathy, especially in Nyanza and the Western and the Coast, predominantly the ODM strongholds, is because of malpractice that has been witnessed during the party nomination. So basically the candidates and supporters of candidates who feel unfairly treated in the ODM party, they don't even vote for the presidential candidate out of anger. So one thing that ODM needs to work on is that a party primaries that is believable, that is honest, trustworthy, and with a competent team that can deliver that dream election that we always want even from the IBC.
Kwadhi nyime en ni jogo manigi ng'ol e kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho mar kaunti no ong'i kod wang' maber e higa nieri mar 2025 ka giywak ni piny owacho no kosebedo ka dewo gi makare. Gidwaro mondo piny owacho ma Migori mondo ket chike mag rito ratichgi. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mathoth. Jogo modak kod ng'ol e kaunti Migori otiko higa mag 2014 ka gigoyo uwi ni piny owacho mar kaunti ma Migori ok osebedo ka dewogi nyaka ne tend loch gwenge koro chakre pacho kae higni 12 mokalo. Nyasi mar odiechieng' mar jogo modak kod ng'ol notim e piny mangima mane otim dwe mar 11 mar higa mokalo ne opong' kod ich wang' malomor e kind jogo modak kod ng'ol. Kitu ambacho nitaongea cha muhimu ni kwamba county government inatutenga. Winjo ni kagima sirkal mar county nitiere kako keto wa tenge. Ok gi riwowa lwedo. Ywak ma jogi modak kod ng'ol ne ochakre higni 10 mokalo. Ka penjo maduong' en to bende ywak gi ni donje it ng'at moro amora e piny owacho mar kaunti ma Migori to jogo eko ma osebedo ka igwelo mondo tel ne jogo modak kod ng'ol e bura mamalo kaachiel kod kata kaunti ma Migori bende osebedo ka kedo ratiro mag jogo eko ma odak kod ng'ol. I began in Kuria when I was serving to register persons with disabilities to be able to have the card, the disability card. When I was serving, we made noise to have disability devolved. You know now the National Council for Persons with Disabilities is now in Migori. Every county has a disability office under the National Council for Persons with Disabilities. Manen woman rep no mokwongo mar kaunti ma Migori kendo bende ne ogwel kaka joburano mochung' ne jogo modak kod ng'ol e od burano mamalo e higa mar 2017 bang' ka ng'ol ne ojuke kinde mar dongo Denita Gati wach ni nedieri ni jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori ok oseng'i kod wang' maber. I know the challenges that we face because I've been able to live the two lives. One without a disability, one with disability. I can see clearly when you are being discriminated. Gati wacho ni kata mana tamala bich mag tije ma onego mi jogo modak kod ng'ol ok osebed ka ikete tim kod piny owacho mar kaunti ma Migori. That persons with disabilities have a right under Article 54(2) of the Constitution to 5% employment. Look at our county. Where are persons with disabilities working? How are they working? In what capacity are they working? Woman rep machon ma Migori wacho ni ber ka imedo rido chike mag jogo modak kod ng'ol e pacho kae mondo ka giyudi ratich gi yono makare. Strengthen those laws and policies so that even when we are allocating funds for Migori, how then do we ensure that the budget that comes to Migori is not a clamped budget? Jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori ywak ni kata chik mag jogo modak kod ng'ol ma onego bed ni loso kod piny owacho mar kaunti ma Migori giserito higni maromo 12 ka nyaka sani chik no pod onge. What is diversity if we cannot include disability in diversity? Do we only talk about disability in diversity only in ethnicity? Simon Mino, menja lup jakom maruoko mar jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori, wach ni giserito chik mar jogo modak kod ng'ol ka ukom piny owacho mar kaunti ma Migori to nyaka sani onge ng'atno maketo gi ler. For a long time we have had the devolution working. However, for persons with disability, it has not been working well because of lack of legislation that can support our demands and rights. For this reason, the county government, through the county assembly, had already passed the county disability bill. To date, it has not been put in place to work. George Juma, Ramogi TV, Migori. E weche mamoko ni jatend piny William Ruto kod jalar kom mar AUC Raila Odinga oyuoro nyasi mar iko min spika mar od bura mamalo Moses Wetangula e kar chung' od bura ma Kabuchai e kaunti ma Bungoma. Ann Manyama ma bende en min jaod bura ma Westlands Tim Wanyonyi igeno weche siasa nyalo wuokie bang' kayande ne manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua timo limbe imbo mar Kenya kendo semogi mondo migisir
mana jotelo mawuok e dhood oganda Waluya. Nyakaramogi sigana no wabro kelo ni adimba e weche manyien mag ang'ich welo koromo sa 1 mar odhiambo to gi sa 3 mar odhiambo. Ka ok kamano tachope giko mar weche manyien mag migago gi sani. Ruoth mondo riti wachak warom kendo bang'e. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, oriti masani.